Pegi koso bedo nade? Lida kanitie gima koro sani tek. Kaka ng'eye gi kaka nene, en mondo ng'ato yude thuolo to bed kodi to winjie chandruok ma in go. Kata dakika 5, 10, 20, 30 mano to koro tek ndi. Nikech iyudo ka seche moko ng'ama idwa wacho ne mari ni en mare no pek ma mari ni oneno, kendo sana koro ka idwa wacho ne ng'ato ni kod chandruok to neno ni to in kod tich. To tich ne mobo dwaro. To ng'eny ji bro ng'adi to koni ni in mari no berberie. Kapimo ni magina to diwuog ka kod ng'wech. Mar ariyo, iyudo ka onge thuolo ahinya ma ng'ato nyalo winjogo, nikech aparo ni en gima nyalo wacho yamo ka. Ani e group moro mar jok ma mine ma